Okwero ne oganda mondo mi obed kod ritruok e kinde ma koth chwe. Jopur bende ijiwo mondo mi obed motang' e kindeni kaluwore gi milome mane olandi mar ndalo abich mabiro. Cleophas Oluoch nitiere kod ler. Duol ma ochung' ne koro chal mar kor lwasi Kenya Met oyango ni koth dhi chwe kadok chien e thoth gwenge ma pacho kae kaka dwe medo sudo. E counties mantiere e alwora mar Nam Lolwe, koth dhi medo chwe. E koro mar Kenya Meteorological Department mar tarik auchiel dwe mar ang'wen nyaka tarik ochiko dwe mar ang'wen, koth dhi medo chwe e gwenge mag Nam Lolwe kama oting'o counties ma Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisii kod Nyamira e kind mamoko. Ka gwenge mag Kenya madiere kod Nairobi dhi yudo koth bende e kindeno. Nam Chumbi bende koth dhi goyo. Kodhni dhi chwe e seche mag odiechieng' kod mago mag otieno. Liet e gwenge mag Nam Lolwe kar odiechieng' biro dhi malo nyaka nyiriri 31, ka otieno to liet biro lwar nyaka nyiriri 10. Penjo en ni mae timore nang'o? Medruok mar koth biro betie nyaka dweni duto kendo ka wachako dwe mar abich onego bedie to koro ka chopo kore kanyo onego bed ni ochako dok piny nimar season kata thuolo mar koth en dwe mar adek gang'wen gabich. Koro chak ka koro ochopo dwe mar abich to onego bed ni odok mos mos kendo dwe mar auchiel to koro odok matin nikech mano to koro koth mar yugni. Koth nyalo kelo lal ne jopur e kor gwenge. Ikruok onego oket malong'o e kindegi. Medruok mar koth ok onego bed ni hinyo jopur. Nitie kuonde moko ma wantie gi chandruok kaka Nyando, Ahero, gin to onego gin bed ni giseikore. Along Nyando ka ok onego bed ni ng'ato opidhe kata alot. Mana kaka osebedo ka iwinjo, en mana ni Nyando kod Homa Bay mosebedo ka kale midhiero. Kaunti ma Siaya bende koro isiemo kaluwore kod pith monego gibed godo. Area ma Nyadorera ne wawacho negi e dwe mar ariyo, dwe mar adek kendo giko dwe mar ariyo ni gipidhe gigo ma ok nyal kawo ndalo mang'eny machop dwe mar ang'wen ma pi kethi. Koro areas go ok ber ka ng'ato pidhe gik moko kaka bando. Pi oula osebedo ka daro ji kendo sani jopiny modak alwora mag Nam Lolwe onego obed akicha nikech aoche moko ma onge ohinga motegno. Wan gi aoche adek e Kisumu ka. Nitie Nyando to kod aora ma Awach. Then ka wantie Siaya wan gi Yala kod aora miluongo ni Nzoia. Kuondegi nitie kaka gipuko, kuonde ma gipuke pi. Depending on dikes molosnegi. E samoro dike o break kata dike oti. Koro ka koth obiro to muomo kendo donjo e puothe. Kapo nikech jopur gi ong'e gigi, gin jok mong'e gigi ging'eyo. Jopiny koro ikwayo mondo orwak lewni makelo liet kendo oket maino e neno ni milome okaw e okang' mamalo. Idhi Nyandorera nitie e River Nzoia nitiere a sensor ma ka pi ogik kamoro to omuoch omuoch ka bunde omuoch matek kabisa. Kinde mwawuotho e alwora mar Lake Victoria ka akwayo jothurwa ni uteme urwak kata kala katek kata pat pat mondo kik iwuoth gi tiendi nono kinyono lo mondo lightning ohinyi. Koro akwayo jopiny ni wachike itwa ne early warning mag jo Kenya Meteorological Department gi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Tend munispa mar Awendo dwaro ni duokne lope mane oket tenge.